Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay oyango ni ji 5 oseyudi gi tuo mar Mpox chakre dwe mokalo mane jatuo mokwongo ne yudi gi tuo no e kaunti no. Jatend migawo mar thieth e sirikand kaunti no Grace Osewe wacho ni kuom ji 9 ma osepim bang' chich kodgi ni ginyalo bedo gi tuo mar Mpox. 5 kuomgi oseyud gi tuo no. Koni kuom ji 5 go jotuo 2 ne osechango kendo ma odok pacho ka jotuo 2 to pod yudo thieth e osiptal maduong' ma Homa Bay. Tarik 19 ne wayudo jatuo manobiro referral ka nobedo referred koa Makongeni. Ne ng'at mane oa wuoth Kisii to ne opime tarik 21 ne wayudo duoko koa National Laboratories Nairobi ni en gi Mpox. Koa kanyo kendo ne wachako pimo ng'ato tarik 24 bo yudi ni nitie gi Mpox. Koro ka osechopo sani wasepimo ji 9 mane waparo ni nigi Mpox. Mago eko oseyud ni 5 nigo, 4 ok nigo. Koro ji 4 gi 2 osechango mosegol, 2 pod ni osiptal ka to achiel to nolal nokoduogo. Koro wawacho ni jopiny ni sani endi kaka koro ji wuotho mang'eny, ji bire jwa rusa. Wada ni mondo gibed ka gitang' ni ka ging'iyo ka ng'ato nigi guonyo ma opogre kata ka en gi liet mang'eny, fever, kata ka ng'ato nigi wich bar mang'eny to mondo opime. Onyalo biro e osiptal, onyalo